Geno nitie ni ng'anyo mag jopuonj kod jotije mbalariany mag sirkal mosebedo kadhi nyime e thurka nyalo chopo e giko mare. Ma en kaluwore gi rombe mosebagi e kind sirkal kod riwruoge mag jopuonj mag mbalariany go UASU kod KUSU. Kaluwore gi jagoro mongirore e bad migawo mar somo mamalo Beatrice Nyangala, riwruogego eko nochopo winjruok bang' rango maler gowi margi machakre higa 2017 nyaka sani ma en siling bilion 7.9. Kanoloso e kaunti ma Bungoma e kach ng'od bura ma Kabuchai e nyasi mar sidho jopuonjre osimbe, Nyangala nowacho ni sirkal dhi rango kaka loso weche tije e pacho ka. We undertook an exercise of auditing the payrolls and confirming what was outstanding payment to the lecturers and non-teaching staff arising from the 2017-2021 CBA. And following that audit, I can confirm that what is outstanding is 7.9 billion. So that figure has been agreed upon between the representatives of the Vice Chancellors and the unions, UASU and KUSU. As we are here this afternoon, discussions are still ongoing on ending the strike. They are discussing a payment plan for the 7.9 billion.